Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV thuolo machielo marwakni machiegni weche manyien mag rameny piny. An ka ilo Lydia Okeyo mondo mi akelni achiel kachiel mago matimore e gwenge mopogore opogore pacho ka. Magi oting'o weche mag neno ni oketo kenge makare mag thiro masiche kachiel kod midhiero ma imedo kel kod pioula e gwenge mopogore opogore pacho ka. Jatend piny William Ruto kachiel kod jalupne Rigathi Gachagua oloso kod okenge ma sirikal medo keto e thiro weche mag midhiero mag masiche. Kopogore kod mano nyakora mogi jogo mabende masiche mag oula osedaro e miechgi koro wacho ni giyudore kama tek e kuonde jot ma kojolo ma gintie gi e kinde ni. Kado bende omiyo thuolo lakteche kachiel kod sirikal mondo chako wuok kendo e ndalo ariyo mondo gichop e winjruok mar tieko ng'anyo mar lakteche ka koro gigolo siem ni ponono ni winjruok ok obedo to bura ibiro ng'adi kotenore kod chandruok ma oganda jo-Kenya osekaloe nyaka nyocha ng'anyo mar lakteche chakre. Magi to kod mamoko mathoth nyakora mogi rwakni machiegni. Mokwongo wayud thuond weche e weche manyien mag rameny piny. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Wanji mause wito ngimagi oula mapacho ka ochopo 229 ka sirikal yango chenro mar solro mar konyo e kedo gi midhiero. Red Cross walilete hema, watu wamejenga hema, bado hawezi tosa. Ji ma odak e kuonde reso ji nyando ywago pek ma gintiego e kinde ni maula okwako gwengego. ODM oyango ni gin kod chenro mar kawo okang' ne jokanyo mage manyocha omuojo tulo mag siasa e kaunti ma Migori kod Kisii. Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV e keloni weche manyien mag rameny piny odhiambo mar wuok tich e dwe ndalo 6 dwe mar 5 2020 to kod 4 jaloko mara iluongo ni Wilson Ochuka bed thuolo matudore kod namba 3600 kata bende Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, kambui mar X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo weche manyien nyakora mogi ka ifollow an wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Counties ywak mondo sirikal ochwalnegi omenda mar rakruok kod midhiero mag oula mosekelo tho mar oganda maromo 229 nyaka sani. Ka sirikal to korka kore kone ten county ni oti kod omenda mag midhiero magin godo e kinde ma Kenya kwayo sir kowuok e pinje maoko. Jatend piny William Ruto bende kawuoyo oyango ne sirikal dhi chiwo sir mar omenda ne ji ma pioula osedaro. Mago gin weche ma wamedo dhi nyime nyakora mogi giluwo ni kendo wamigi achiel kachiel. Ka bende waluwo motenre kod weche matimore gwenge mopogore opogore ka walosnigo yo mong'ith. Kwan mag ji ma osewito ngimagi masira mar oula ma Mai koro chopo ji 60 ma en bang' ringre mamoko maromo 2 ne yudi ka e chuodho e gwengego bang' juma achiel nyaka ne masirano timre. Komishona mar kaunti ma Nakuru Clifford Kibara oyango wach ni kolero ni chenro mar konyo jodak bende koro dhi nyime. Kibara bende ne olero ni kuom ji maromo 112 mane ochwal kuonde mag thieth kotenre kod hinyruok mopogore opogore, thothgi osemi thuolo mar dok pacho ka gie sani mana ji 23 kende ema pod nitiere ute mag thieth mondo oyud thieth. Kuna mili 30 ambayo imeripotiwa imepotea, yani hatujaipata. Pale tuko na usaidizi wa National Youth Service na KDF sababu tuliona majukumu yetu ya sisi national government and the county government will require more machines, na wale wakaja kutusaidia na kazi sasa ya kufanya search inaendelea. Kwa wakati huu watu wale walikuwa admitted walikuwa 112 na wengi wamekuwa discharged. Tunabaki na 23.
Ekoromogi mano County Commissioner ma Nakuru kalose weche mag masira mar oula manotimore Mai Mahiu kama bende wacho ni kindi ji 112 manochwali ute mag thieth mopogore opogore 23 pod dhi nyime gi yudo thieth kendo imedo keto kenge mag neno ni jogo ma pod ok oyudi omany kendo ringregi koponi ne giwito ngimagi ochwal kendo yang kod jogi menyo madhi nyime sani ma itayo kod kweth mag jolweny kachiel kod ojende matiyo ne pacho kata National Youth Service NYS Nyakoromogi wadhi nyime kod weche mabende pod otendore kod weche mag oula maloyo ji 400 ka onywandi kwan nyithindo ma nyithindo matindo jote sikund primar ma Ombaka sani kendo koro gin kod luoro mar gamo tuoche kaluwore kod bedo ne gidak anywanda kendo gidhungore kanyo bang' oula daro gi mier. Ana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo lero gikoni kata mana kony mag chiemo mipogogi ok bi konyo kapod gionge kama ginyalo dakie malong'o. E seche maluoro dok piny kotenore kod barruok mar aora Nyando odiochieng' manyoro nyake gengni mage nikech koro pong' mare dok chien mos kendo yore wuoth nyalo dhi nyime wi olalo no midhiero to pod okwako jogo ma pi daro e miechgi. Walimo skund primar ma Ombaka e Nyando kaka achiel kuom kuonde jot ne jogo ma oula daro mowinjore oting' kwan oganda maromo 250. Sani skundno koro lokore mier ne familia maomo 400 ma bende kwan gi medo dhi malo kaka koth medo chwe kendo nam medo ng'ok. Klese mag Ombako mowinjore oting' mine madongo 25 sani mine mayo 30 odhungore kaachiel kod nyithindegi. Picha mako kachal mar klese kuma gipedho e godhro mekgi nyiso chandruok magikaloe e ngima makamano. Gilaro ni sani koro kaluwore kod kit dak mar dhungruok magidago kanyo gin gi luoro mar gamo tuoche mopogore nikech kata nyithindegi thothgi pinodhi kod wuochgi kendo koro chuno ni mondo ginyon piny giombong' gi nono. Kaka nyowa Nyamasao benyo wayudo ka chandruok nitiere kae ni mar tuo omiyo wabedo gi luoro. Koro kama wane wabede gi luoro ni tuoche nyocha ne nitiere kae ni malaria nyiche ng'eny diep be nyocha go jomoko ka omiyo kata sani pod wabet ka to waonge koda kwe. Ewi mano gikoni nywandruok makamano omiyo siri gionge godo kendo jogo mamunyo yedhe pile ka pile ok nyal timo mano kaka owinjore nikech luoro mar akweda. Ji oriwore ok inyal yudo kata kaka itwe net onge kata kaka inyalo tedo nikech ka ji 30 e klas ng'ato samoro nigi nyithindo 7 ng'ato nigi nyithindo 4 privacy onge nikech kata ntiere jok moko matuo mamuonyo yath ok onyal muonyo yath nikech ng'ama chielo nene koro stigma. Giyango ni chandruok medogore ne girude nikech sama utegi oula onyumo puothegi kod jamni mane gigenoe bende pi oywero te. Anapuro eka uchiel nang'iewo kodhi nufuka par matiyo gi almost 20,000 mago eko olale pite koro aonge gi namna mora jamni bende nantiere godo dhok moko 6 gi diek moko 5 gi rombe mago eko dhi kamano. Kwayo gi maduong' ewi kedo gi midhiero mar oula mathung'o gi piny maruni en mane. Waluor ni koyaw skul to wadhi kanye household 412 gi kama wadhi dhiye then thieth mondo wayudi. Ana nyalo ng'iso CS ni gimotim odhi ong'isi our able president ogonwa daik. National government ema nyalo go daik. County oingo national government ogonwa daik to gilos koru soini dam kaeto wabed kod lasting solution. Magitimore kinde ma jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo ne olimo Ombaka kawuono mar chiwo kony mag chiemo ne jogo ma pi odaro. If you are currently living next to the river, on the river bank, please, the government is ready and willing to assist you. You need to evacuate. You need to move out of the river bank. E kinde ma midhiero mar oula podogo limtidi ka kelo pek mopogore e ngima oganda e gwenge ma pacho kae ndi kotino kod koth ma pek mamedo chwe kaachiel kod ng'ok mar nam Lolwe. Jogo ma pi nodaro ma bende ojote e skund primar ma Ombaka kwayo mondo omed gi otundo ma ginyalo gero kuonde mopogore mondo mi giduok chien dhungruok ma gin go kae ndi ka girito konyruok mochwere kawuok kuom sirikal mamalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ombaka, Nyando, Kisumu County.
Erokamano ka owuok Kisumu County Nyakwara Mogi koro wadwani mondo wamiye ler kaluwore kod nonro ma ogol kod jolony koro chal mar kor lwasi miluongo ni Kenya Meteorological Department mondo wayange kaka weche mag koth biro bet ka chwe gwenge mopogore opogore pacho ka achiel kod siem ma ogol ne oganda gi moko kuom midhiero ma nyalo bet ni nyalo manore gi koth ma pod oyangi ni dhi medo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka kata obedo ni jolony go koni weche mag koth nyalo dok piny matin. Kaluwore Nyakwara Mogi gi chal mar kor lwasi, wach mar nonro gi duoko mar report mogol kod Kenya Meteorological Department kata jolony koro chal mar kor lwasi yango ni tarik 7 ma en kiny dwe mar 5 2024 nyaka tarik 13 dwe mar 5 2024 Nyakwara Mogi alwora mar nam Lolwe kod hoho mar Okak kata Rift Valley koth dhi bedo e seche mag okinyi e moko kuom gwenge. Koth bende dhi bedo e odiechieng' kod otieno e moko kuom gwenge. Par ni aloso alwora mar nam Lolwe kaachiel kod gwenge mag hoho mar Okak. Kopogore kod mano Nyakwara Mogi weche mag chal kor lwasi ma bende wamedo yango kotenre gi weche mag duoko mar report mogol kod jolony koro chal mar kor lwasi tarik 7 dwe mar 5 higane nyaka tarik 13 dwe mar 5 higane kaka waloso alwora mar nam Lolwe Nyakwara Mogi kod hoho mar Okak koth nyalo dok chien mos e moko kuom gwenge. Ok owach ni gwenge te. Koth nyalo dok mos piny e moko kuom gwenge ka bende mil kod mor mar polo igeno e kinde mag koth. Maendi nyisi ni nyaka ibed motang' ahinya e kinde ma polo mil gi seche mag polo mor ka opo ni koth chwe e gweng'u. Kata bed ni en koth matin to manore gi mil gi mor mar polo nyaka koro ibed motang'. Nyakwara Mogi chal kor lwasi ma ogol kod jolony e weche mag koro chal kor lwasi Nyakwara Mogi bende kotenre kod weche ma biro timore e kind kiny tarik 7 dwe mar 5 nyaka tarik 13 e alwora mar Nam Chumbi. Koth e gwenge manok dhi bedo e seche mag okinyi, odiechieng' kod otieno. Nyiso ni koth nyalo bedo ni dok piny matin e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi nikech wacho ni koth e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi e seche mag okinyi, odiechieng' kod otieno nyalo bet manok. Koth bende nyalo jimbore nyaka e gwenge mamoko kaka ndalo medo sudo. E kinde miwacho ni koth nyalo bedo manok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi Nyakwara Mogi bende jolony koro ni koth nyalo medore kata nyalo jiwore moko kuom gwenge makono kata gwenge mamoko mapacho ka kaka ndalo medo sudo. Chal mar kor lwasi bende ka wadhi nyime Nyakwara Mogi kotenre kod weche mag chal kor lwasi ma okor kod chal kor lwasi tarik 7 dwe mar 5 nyaka tarik 13 dwe mar 5 mar higane mano dwene. E gwenge ma Nairobi, Masawa kod alwora mage, koth ma okinyi nyalo bedo e gwenge manok. Koth e odiechieng' kod otieno bende nyalo bedo gwenge buora. Nyiso ni e seche mag okinyi koth nyalo bedo e gwenge manok kende. To koro seche mag odiechieng' kadhi e seche mag odhiambo kata otieno to koth nyalo jimbore e thoth gwenge mayudore kono. Mil kod mor mar polo Nyakwara Mogi bende nyalo manore kod koth madhi chwe e gwenge miwacho ni koth nyalo chwego. Mano kaluwore kod jolony koro chal kor lwasi Nyakwara Mogi wadhi nyime kod weche mamoko bende kotenre kod weche ma ogol kod jolony koro chal kor lwasi ahinya kotenre kod kaka koth dhi chwe e pacho ka Nyakwara Mogi. Erokamano ahinya ka wamedo dhi nyime kod weche manyien kendo bende nitiere gik ma bende nyaka koro ine ni idhi timo. Neni kik ibuok e yien, kik ibuok e tiend yien Nyakwara Mogi, bende kik ibuok e ohinga moro mantie machiegni nikech ohinga gi ahinya ka gin mag chuma ka sama polo mil to ginyalo poga gi ywayo mil mar polo to bende yamo bende nyalo bedo mapek e kodno mawar kata udi to sama oto walore samoro nyalo kelo masirni mamoko. Erokamano Nyakwara Mogi, mano ema koro wadani wadhi godo e yweyo marwa mokwongo weche manyien mag rameny piny odhiambo ni. Kaw kamano ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien mathoth e Ramogi TV. Yuve kelane rangino ka. Wena tigo kata matin. Maye, en ang'o momiyo pod awinjo ka ng'ang'a miel? Yuve bikae. Yuve! Isparam no wek rudho wengene kamano. Mama, wengena lunga. To bende girama ahinya. Nokipar ni inibed mager ahinya kode. To bende okapar ni inibiro ling gi param nyaka chieng'. Sarabjit, okawacho kamano.
Isewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Evans Odhiambo. Pesa di? Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa. Ushinde. Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Tudrikodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En giringo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori, tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Erokamano nyakora Mogi, bang'u ke yora ni wadhi nyime gi weche mamoko manyien mabende wamedo loni kamedo nyisini ma en rameny piny par ne wan gi tielo ariyo. Mokwongo gin weche manyien momedo kelo negi mar ariyo wabiro bedo kod twak mar nyakora Mogi dhi bedo mana e weche mag ohula kaachiel kod koth mosebedo ka gore gwenge mopogore opogore pacho ka ahinya to midhiero makoro gore gwenge mag Nyando kotende kod wach mar pong' mar aora Nyando kaachiel kod juol mar nam mar Victoria kata nam Lolwe mabende koro sane chal ka gima pong' kaduogo chien kendo nyoro jodak ma odak e alwora
ma kono. Gin weche momedo luone achiel kachiel kama pod wamedo ng'iyo gik ma sirikal medo timo. Counties ywak mondo sirikal ochwal negi omenda mar rakruok kod midhiero mag oula ma osekelo tho mar oganda maromo 229 nyaka gie sani. Sirikal mamalo to okone tend counties ni oti kod omenda mag midhiero ma gin godo gi kindeni e kinde ma Kenya medo kwayo kony kowuok e pinje maoko. Jatend Kenya William Ruto kawuono ni oyango ni sirikal dhi chiwo sir mag omenda ne ji mapiyo osedaro. Jafwambo marwa Walter Nyambago luwo wach ni Nyakwaro Mogi kendo miyowa ripot e yo machalo kama. Kagibedo kod romo mokelo kanyakla riwruok mar governors kod sirikal mamalo e kod jokanye sekta buora e kar dak mar jalup jatend piny Karen. Romo ma network mare ne en mar yudo kaka inyalo resi midhiero mosekelo lal mag ngima oganda maromo ji 229. We are having deaths. As of this morning, there are 229, but remember we have over 70 people who are still unaccounted for, and of course the rain continues. Lalmoyo ka udi 40,000 937 ulo ywero to ji 75 podolal kamaromo ji 174 bende ohinyore to sikunde maromo 1,967 bende ola ne oketho. The schools, quite a number. We have 1,967 of them. The weather conditions have impacted over 227,000 people, caused 228 fatalities, injured 164 people, displaced 42,526 households, and damaged infrastructure, including roads, bridges, and waterways. Cooperating with our field officers, and what they're asking for is just support to get settled to the nearest school, to the nearest place, and of course get supported with the essentials of life. Riwruok mar governors koro dwaro ni mondo sirikal mamalo chwal negi omenda mar kedo gi midhiero e kaka mag oula ka sirikal mamalo wuon to othiro ni pesa onge kendo kone counties mondo ti kod matin magin godo mag midhiero. Communities in the far-flung areas have had their roads washed away, their bridges washed away, and therefore we are getting to a situation where the need for helicopters or plane services will be required. So I want to ask our governors, within their limited resources, to consider that extraordinary times call for extraordinary interventions. And we must allow flexibility in difficult times. And I think the people that you govern will understand. The controller of budget will understand. E kindeno bende riwruok mag pinje mag Arab Emirates ochiwo kony ne Kenya mag chiemo mag metric ton machopo 40 to kod mok mag chiemo metric 34. From the United Arab Emirates, they have given us 40 metric tons of food supplies, another 34 metric tons of non-food supplies, a total of 74 metric tons at JKIA. We've been able to mobilize about $7 million. That's about 900 million shillings, I think, in today's money, of new money for the response through the generosity of our donors. Magitimore ka jatend piny William Ruto bende olimo kar dak ma Mathare County ma Nairobi kendo yango chal mar jodak ma olo ywero. Ruto osingo chudo ne jok moyudo lal motenre kod oulago. Wale wote households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao, kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Kajo Kenya pod kale midhiero mag oula mapek, piny owacho wuok oko mar kwa jogo ma jochiw kony mondo yugud wigi kanyakla kendo chwalo kony mabiro konyo Kenya e kinde mag midhiero matek. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi. Koro mogi wawere kod mago oula wadonje weche mamoko kama tend duond bura mar ODM okono jotelo mag ODM manoriko nitiere liel manyiso ni koko owuok e sub county ma Uriri e county ma Migori juma mokalo
mondo ochopie lok tich mar duond burano mar chiwo ler e wi gima ne okelo koko. ODM geto chiwo kum ne jogo ma ibiro yud kod ketho e wi kokono. Jafwambo marwa ma Migori Joe Juma miyo ler e wi wachni. E barua no mogol ko jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, tend ODM wacho ni koko mane wuok e lilgigo magoriri tarik 3 dwe mar 5 mar higani en mano mane opangi chon kod moko kuom josiasa ma bende ne otiyo kod obila. Tend ODM bende koro kwedo kokoni dwaro mondo koro gai mar obila e pacho kae koro tim nonro kawo tende kod kokoni kendo kawo okang' mowinjore ka giseyo obila kuom tiyo kod iro malungo pi wang' kaachiel kod lisasi e liel. ODM bende komachielo kwedo koko mar siasa mane wuok tarik 5 dwe mar 5 mar higani e kanisa e gwego mag Bomachoge Borabu e kaunti ma Kisii. Wach ma ogol kod tend ODM kawo tende kod koko mar siasa e kaunti ma Migori biro kindeno ma oganda e kaunti ma Migori bende pod dhi nyime mar kwedo koko mane okelo hinyruok mar ji 2 e kinde liel e sub kaunti ni Mauriri bang' jorago mag gavana Migori Chileyako kod mago ma jibun Mauriri mak Nyamita ne orakore. Anyisuru telo maber, wawe uru gik machalo lweny matimore kuonde ma liete nitiere. In kiyanyori liete gi jatelo wadu, how do you feel? Ma wach marach mapok none. Kendo wakwa the government mondo ng'i wach ni eri e yo makende ahinya. Liel should not be a field ya war. Koko mane owuok e liel ne sub-kaunti Mauriri osekelo paro mopogore opogore ka ukumo oganda e kaunti ma Migori bende koro seyo josiasa. Oningo bede ne wakelo siasa liel, oningo bede ne ng'ato ka ng'ato lando mana policies gi gik mogombo ni mondo miyo timne jopiny nikech wan kaka jopiny ne wayiero gi ne mondo gitinwa. Nyocha ka babo biro Migori ka. Ma babo kwa oganda wate. Jotendwa manogone gi ombulu. Ko wacho ne gima longo ni kila ng'ato ka ng'ato obede kome mano yiere. Ma sirikal mar ODM. Anegi kuwe. Kendo wan gi kwe sawa nitiere vijende wa manobiro mane liel. Iyudo ka ng'ato inyore, ogogi kidi, ng'ato gore piny otur, mine moko ture. Nikech naringo katia gas gi nega, tok na ng'eyo gima chalo kamano ni nyalo wuok e iye kanyo. Koro atimo mos. Koro akwayo jotendwa gi mondo mi giwinjre. Jodongo oganda Suba ka otele kod ker mar gi Jafeth Riogi okwero kokono mane timre gwego Mauriri kaachiel kod koko bende suoki kinde mokalo ka giwacho ni ka opogore kod kero picha marach e kaunti ma pokoni tiro dongruok. Telo mar kaunti gi telo mar national government koro penjo ni ya mabunge mane oyier matiye national government gichako giduogo mar biro thiro nwa loch manie county government e yo mane. Riogi wacho ni josiasa e kaunti ma Migori nyaka koro were kod koko e liete kendo keto mainogi e wechego mag dongruok. Bende ubagni nikech uweyo telo mar national government uduogo e ground ka uduogo kedo gi governor uduogo kedo kod kularang to sato poko chopo noningo ked gi John pesa mene gilerogo noningo ked gi ng'ama chielo mane gilerogo position mar governor. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni koko mar siasa e kaunti ni koro thiro sirikand loch gwenge e kaunti ma Migori. Lweny mwaneno e lietegi, lweny mwaneno kuonde ma ji chokore, lweny go dhi ketho development mar the county. Kar kelo dongruok ka e national government, governor bokelwa dongruok mar county government, uduogo mna lwenye muito sato poko chopo. Manyiso ni uketho loch mar devolution mano okelo telo mar government gi telo mar national. Kaunti ma Migori osebedo kod liet mar siasa nyaka ne tim yiero maduong' mar higa 2022 ka kokogi osebiro ka nenore ahinya e kuondego mag liete e kind josiasa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawasure nyako Ramogi weche mabende pod idwani mondo moko kuom jotelo oduok penjo en ni MCA ma Kileleshwa Robert Alai odok ne okang' manyicha ne okawo mar yore romo manobagi gi jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua e dalane manitie Karen kanyocha otwak gi duol marango weche mag aoche ma Nairobi. Alai okwedo barua ma ondikne gi jago oporo e lo kweth mathoth e od bura ma Nairobi Moses Ogeto manyo dwaro ni mondo Alai oler gimomiyo ok owinjore okawne okang' mar chik kuom donjo e romono. Alai penjo yo ma Azimio tiyogo e gayo jokanyo mage kuom yuoro e rombe mag sirikal ma chik opuodho. Okoni jotelo oyier gi jopiny mondo chung e logi ma ok luwo mana chike moko ma ok nigi paro mar rito ratechgi. E barua mare Ogeto wacho ni Alai ne odagi winjo chik mane tame yuoro e romono mane obagi gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua.
Kosure ni do chiwo thuolo mar ndalo ariyo mondo lakteche mang'anyo kod sirikal oket kokgi winjruok mar tieko ng'anyono madhi nyime. Ma bang' winjruok tamore kaka nyocha ne do chano ni tiek wachno odiechieng' ma kawuono. Tenda riwruok mar lakteche pod omako chung' margi ni sirikal nyaka winj dwachgi eka gibiro yie mar chungo ng'anyo ma koro osekawo ndalo 54. Amidst the complexity of this situation, it is imperative to acknowledge the areas of mutual agreement and convergence between the doctors and the government. The obstacle posed by ego-driven actions from the government should not impede the progress towards resolving this crisis and ending the strike promptly. And our role is to strike until we get a return to work agreement. And as we say, our discussion is based on the sanctity of the CBA. There's no way and there's no any other way that you can tell us, or you can reiterate, or you can tell us to believe that if we have a return to work agreement that is not anchored in the CBA, then the formula will be implemented. We have had promises before, and that's why we are focused on seeing commitments and results. Jopuonja mag skunde sekondar Madundo kata Junior Secondary School JSS County ma Homa Bay ne obago ng'anyo mamuol e boma ma Homa Bay ka gisundo piny owacho kokalo e duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo ndikgi e yo mongirore. Giwacho ni jopuonj mag JSS osethagore moromo e sikundego ma gipuonjoe, to duol ma ochune ndiko jopuonje tich odagi winjo ywak margi kata mana bang' do mar jotich ne golo chik mondo ndik jopuonj mag JSS e yo mongirore. Jopuonj go ka otelnegi kod jakom margi Harrison Oyo okoni ok gibidhi nyime gi puonjo ka oyaw skul e pacho ka nyaka migi barupe ma indiko gi ode tich e yo ma ongirore. Wan jopuonj mondiki kendo manigi moqualify. Ere kaka dangi luongwa ni wachalo jo yuecho gi jo wichrangi. Wambe wadwaro haki wa. Giwacho ni nyithindo idhi tuon haki gi kok wadok skul. Wambe jopuonj wan gi haki wa. Wadwaro haki wa. Wawacho ne duol mandiko jopuonj TSC ni mondo oketwa e confirmation to ko gi confirm jopuonj mag jo CBC gi to kwadok school. Kendo sama giringo kamano to wan wabiro riwore kodgi kaka jokupet ma Homa Bay kendo wadwaro ni gibed confirmed, permanent and pensionable. Kami nyaka ndiki. To kendo ka kondiki gi to wabiro ng'anyo continuously. It has been over a week since this ruling has been made. So we are urging the TSC to move with speed and work on the compliance guidelines so that our teachers can be compensated and we can be confirmed. Komiti mar od bura mamalo mochung' ne ng'iyo mwandu manitiere bwo lowo, bunge to kod alwora osingo mar neno ni chike ma oketi makare kata chike oketi makare mar konyo jokony mula e pacho ka kendo gibedo kod lwasi makare mar timo ohala mar mula. Jaod bura manyatike Tom Odege koni loko chike matayo weche mag kunyo mwandu manitie bwo lowo ma ong'ere kaka Mining Amendment Bill 2023 kod Gold Processing Amendment 2023 wacho ni lokruok ma gikelono dhi konyo jokony mula duto. Moko kuom lokruoge ma chikno matayo chenro mag kunyo mula dwani mondo mi olosi oting'o loso maber kendo miyo teko bad duol madhi ng'iyo chenro mag kunyo mwandu manitie bwo lowo mong'ere kaka Mining Regulatory Authority. Kuom minister kato imiyo an authority nikech neno ni minister ka ne nigi chik ni e lwete to tiyo kode marach nikech ng'ato achiel ng'ama nyalo ng'ado ne paro onge. Omiyo koro chik manyien dwaro ni mondo chak an authority ma komiti nyalo bede to tayo weche mag mining. Ka ng'ato mi license mar mining noyiene biro daro jok mane timo mining matindo tindogi kata okawo kanyo to tiye. Jopiny dwaro ni ng'acha kata komi license to nyaka giwinjre kaka gidwa tiyo gi jogi nikech ka puonjo jogi chieme koro jogo ok riembi to gitiyo kanyakla. Jogi kawo margi embo kawo mare to gidak kumoro achiel to gidhi nyime. Maduong' kendo kabisa ma wayuago kaka jok manie sekta mar mining gin jok mok tim mining to joma tiyo gi chemicals kata sum e weche mag loso gold dhi to sum ni chandogi to gito gionge kata mining. Mae gimomiyo wakwa jowa ma jonema mosebedo ka nindo e tijgi
momiyo sani kidhi gimoro miluongo ni leaching itimo e dho aore, to sum magitimo godo gigi donjo e aora, to aora ringo godo jakanam, to aora ni ji modho kochakore kama gino donje nyaka gike nam, to nam be ji modho. Koro magi gik mosebedo ka hinyo jogewa, machuno ni chik nyaka bede motegno manyalo keto ni gigi kitimogi to gik magitiyo godo ok donje pi kendo ok dhi aora. Jokanyo mag kaunti mar od bura mochung' ne dongruok mag kor gwenge dwani jopur manie bwo chenro ma Kimira oluche kaunti ma Homa Bay oti kod chenro makare ka gigolo chiemo ma oromo manyalo konyo e loko ngimagi. Chenro mar keyo pi e puothe mar Oluch Kimira ne ochaki e higa mar 2007 gi sirikal mamalo kendo muonyo omenda maromo bilion 7.3 kendo en chenro ma okwako kar chung' od bura ma Karachuonyo gi gwenge marangwe. Jokanyo e komiti no mane otimo limbe eneno kaka chenro no dhi nyime ka otelgi kod jalup jakoma margi Mary Wambua kata Mary Wamawa okoni jopur ahinya to mago chele owinjo bed ni keto maino e pur margi. We have are not enough. They really need to add more so that each and every farmer who needs to access water can be able, because if it is left to the farmers, they may not be able to construct that. And also we have requested the lake basin that they really needed to create a lot of an awareness to the farmers around and maybe appease them a bit by giving some subsidy of the fertilizer we know the government is giving, and when the government is not in supply of the same, they can also look outside their means to make sure the farmer is not lacking. Let also farmers in these areas also see that they can also do their part, they play their part. We cannot, a government can put a lot of good water like canal like this one, but it's upon a farmer also who is able to lay pipes and some small motor pumps to his home. Let us have extension officers, whether they are from Lake Basin Development Authority or whether they are from the county. We work together as a team. Let us have extension officers who can educate our people in awareness. Let us use your committee very strongly to ensure that this project comes to an end in terms of completion. Odonjo weche mag tuke ni tuke adhula ligi maduong' ma pacho ka ochopo e akere keke ka timbe odong' mana gi tuke auchiel to ligno rumo. Nyaka sani Gor Mahia omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe kan Nzoia pod yulo e thuolo mar 18 kendo onyalo dok e lum. James Opondo nigi ler mar wachni. Lek Gor Mahia kao kombe mar adhula lig maduong' pacho ka nyadi 21 nenore bang' loyo klab mar Mulangasil gonde 3-1 chieng' ngeso ka locha chwalo Kogalo nyaka points 60. Kogalo mitayo gi kocha Jonathan McKinstry biro mana manyo points 9 mondo gilo lig ka locha margi biro miyo gi thuolo mar ting'o nying Kenya e tuke mag CAF. Komachielo Police FC momako thuolo mar 2 points 9 tok Gor Mahia oketo Gor Tesre bang' loyo klab mar Kakamega Homeboys gonde 2-1 lap ma Mumias Complex odiochieng' Nyoro. Polis poko wito tugo kata chiele tuke 14 mokalo ka jaloyo margi Tito Okelo bende nigi lek mar kao kombe mar jaloyo higani kata odoko ni Benson Omala ni mbele negi gola chiel. Look how much passion, how much determination Moranga Seal played with today when they really had nothing to play for other than pride, because they're not going to get relegated, they're not going to win the league, but they come full throttle and we expect that every week. So, you know, next week we play Shabana, who do have something to fight for. They're fighting for their lives to try and stay in the division, so we expect another really tough game, but yeah, it's another maybe 3 wins should probably be enough. Sisi tupambane na mtu. Sisi tulisema tushinde game zetu kwa sababu ukiangalia Gor Mahia tunaheshimu wako hapo juu na wanaenda pia, so sisi tunataka kuja pia hapo kama wakiteleza but lakini sisi yetu si title tuko na Mozart Cup ndio akili yetu yote kwa hapo. Nafikiri hiyo ndio tukichukua itakuwa shot kata Continental. Shabana ni gigeno mar dong' e league maduong' Bangaloyo Club mar Sofapaka gola 1-0 e alap ma Machako Stadium.
Loch mar Shabana ketogi e thuolo mar 15 gi points 28. E lap mar Dandora, gol mar Clinton Miheso nokonyo klab mar FC Leopards loyo Bandari gol 1-0 ka Leopards omako thuolo mar 6 gi points 41 ka Bandari nitiere gi points 45. Gor Mahia biro rakore gi klab mar Shabana ngeso mabiro ka Police FC biro rwako City Stars e lap ma Police Sacco. Tusker mako thuolo mar 3 biro tugo gi klab mar Murang'a kinde Manzoia biro gombo yudo loch margi kuom kinde malach kama gibiro rakore gi klab mar KCB. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. What a save! Kamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV mano bende makelo giko mar kidieny mokwongo mag weche manyien mag rameny piny odhiambo ni nang'isi ni tielo mar ariyo adhi bedo ka kod twak elo Lydia Okeyo wenda iluongo ni Jacob Ongudi ruoth kata chief ma Kakola gwenge Manyando kaachiel kod Morris Anyango ma en jatend riwruok mar Kenya Red Cross e gwenge ma imbo mar Kenya en head region West Kenya riwruok mar Kenya Red Cross. Wadhi losa ahinya weche mag midhiero mar oula Manyando kinde ka kinde ka koth chwe Nyando osebedo achiel kuom gwenge mag midhiero mar oula chendo to ginang'o gini mowinjo bed ni keto kenge mage manitie to ruoth mar Kakola ma bende en achiel kuom gwenge ma yudore midhiero ni ahinya to ose wuoyo go ganda yo machalo nade kata gin weche mage ma onyiso jopiny makono mondo kik giyudre masiche manyalo tuche kinde ma piyo bira poya. Wadaloso kodgi nyakora mogi achiel kachiel e weche mag oula mana irameny piny ka miyogi kinde ni ka Mejo Kwiri Wuod Alego wacho ni jo-Migori koro nyaka duok siasa maragoko piny nikech ji poko chopo e yiero mag 2027. Wacho ni 2027 pod bor sana koro ok en gima ber mondo ji odonje e koko mag agoko kaachiel kod siasa manyalo kelo hinyruok ne jopiny. Erokamano ahinya Wilberforce Otieno wuod North Kenya Mkago wacho ni winjo makare kwayo hayo maber ne oganda jo North Kenya Mkago duto te e Migori County. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Kasto Stephen Otiwa Mwalimu Bora bende wacho ni neno hayo makare kendo live weche manyien mag rameny piny omolo ne kendo obedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Wakaw yue ka duogo nyakora Ramogi twak mar rameny piny biro ni mana bang' thuolo machuok kende kigedhi mabor. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Dial *487*3# to get this song. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap!
ni thao tu. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV manakana singoni ni wakao yue machoka wadugo kato wadugo kod twaka korano ka wendo mara mabene ntiere studio marwa ma Kisumo. Maurice Anyango ma en jatelo mar riwruok mar Kenya Red Cross bade ma imbo mar Kenya en studio marwa ma Kisumo dago kod mbaka kotende kod weche maga oula manyando oula makoro sani osekelo pek ne oganda mopogore opogore kata mane Kisumo gwenge ma Kisumo kocha iro kata mana gwenge moko ma Kapuothe, gwenge ma Ombaka, Kakola, gwenge ma Gombei, kaachiel kod gwenge ma bende okio kodgi gin moko kuom gwenge ma osebedo ka yudo midhiero mar pioula. To gin e jok ma chiwore kendo chopo kuom jopiny mar resogi. Samoro nitiere gimoneno mopogore kod kaka oula mamoko osetimore gwenge mopogore opogore kopim kod mago ma Kisumo. Adwani mondo wagoye kod mbako nyiso ne to gin ang'o gini ma gisetimo, gin yore reso ji mage ma giparo ni nyalo konyo ahinya e weche mag oula manyando ma kinde ka kinde ka koth chwe to yudo ka en gima iwuoye kendo sirikal saidia bedoe to samoro pok giyudo resruok kata konyruok mosiko. Omiyo yiena mondo alos kod jalony kendo jatend Kenya Red Cross bade ma imo mar piny Kenya Maurice Anyango. Maurice, ageno ni irio maber Kisumu machiegni ahinya e twak mar rameny piny. Kawuono wamenyo pi manyando. To pi manyando ni une jok maluorore ka ng'iyo kaka jopiny chalo kendo uromo kod ji mopogore opogore, joma samoro pi odaro maonge gimoro kata achiel ma gidongo, joma moko bende ma samoro yuko kod mwandugi matin, samoro ng'ato ting'o mana matres, samoro ng'ato ting'o mana luth kuon kata sufria kende, ng'ato bende wuok kod diende moro manogenore godo e masira mar oula ni. Mos nyikora Mugajwang' mondo nyiso ni to kipimo kod oula mosetimore ma wang'ni makoro walose sani mano omiyo nyando pong' mokalo wi daraja mare, inyalo wacho ni en oula machalo nade kichako gi moso jopiny? Erokamano jaduong' Bati kuom rwaka e chenro mar rameny piny. Kaka isewacho kanyo en ni en adiera kodhni osebedo ka chwe kendo wasebedo kwanene kochwe malo kendo wang'ni to dwa muomo jopiny mokalore kaka ji ong'e. Kwasepime higni mang'eny mosekalo waseneno ka kodhni chwe, lakini mano chwe ndalo ariyo mokalo ne waneno koth maduong' kendo kaka iwacho nochwe mopong'o river Nyando mochako kalo wi daraja. En pi mane ng'eny saidi kendo waneno ka jopiny ne nigi ywak kendo ywak gi keto kuonde mopogore opogore. Kwaneno joma ni Nyando, joma ni Kadibo,
kendo kwaneno jok ma ni mwalo mantiere area mar Kadhiambo ne joywak mopogore opogore, kendo yudo ka pigno biro mang'eny momiyo jomoko nomoko, kendo ne omiyo jogo manomoko ne oketo ywak mondo mi kaka wan jo Msalaba Makwar wane kaka wanyalo konyo kendo wareso ngimagi kinde mag seche mane gikwaye konyno. Kamano. Kinde ka kinde jaduong' Maurice en ni itemoga nyiso oganda mondo mi odar odhi kuonde moting'ore gi malo, to samoro ji penjo ne gwenge machalo ka Nyando gin gwenge ma odwa bedo gwenge ma opiemore kata mopie maonge thur kata kuma oting'ore gi malo ahinya. Nono ka kodhni onyoro nyaka kuonde manyiche paro ni oting'ore gi malo machalo kaka Tesendo Bila kaachiel koda od thieth mabe nitiere kama oting'ore gi malo. Ang'o gini makoro nyaka tim kinde ma koth pod nyalo medo chwe kata koponi ok ochwe sani makoro iwacho ni nyalo dok piny ni to koth nyalo chwe ndalo mabiro. Ang'o ma nyaka tim kaka un jok mosebedo kaluorore kuonde ma ji oyude masira ahinya mag pi masani koro chenro Nyando ni? Gin ang'o gini ma nyaka tim mondo wachni obed ni en gimotieki kata kok otieke ahinya ahinya to dwoke piny ma onyalo mana bedo kuonde moko matin kende manitie machiegni kod aora Nyando? Gima nyaka tim sani jaduong' Bati en ni nyaka ji yie ni pigni biro kendo obiro e yo mopogore, kendo jogo modak e aluora mar aora nyaka bed ni ging'eyo ni pigni kopong' nyalo hinyogi, kendo puonj makende en ni mondo gidar kuondego chon mondo gidhi giyud kuondego ma ginyalo jote, to ka ahinya ahinya nyalo yudo kuondego minyalo dhi dake mi uwe tie aora inyalo dar kabisa mi dhi idak kuonde ma oting'ore gi malo, niwach higa ka higa wayudo masira mar kodhni kendo ketho udi. Koro yudo ka ute kethore higa ka higa, chuno ni nyaka ilos ot higa ka higa, kendo nitie jogo ma bende ne waseneno ka osedar ma pi kaka thoth mar nam kaka duogo chien gisebedo ka pok gidok e miergi kinde ma higa achiel mokalo. To gima nyaka wabed mwang'e jogo kaka jogo ma ochung' gi jopiny ni nyaka warom mondo wawach gini e yo makende mondo wane ni to en yo mane minyalo tim, to gini en mana gima wanyaka wabed gi jopiny, serikal mamalo, serikal mar kaunti to gi jogo duto ma ochiwore mano miyo kod jopiny mondo wang'e ni to en ang'o minyalo tim, niwach waseng'eyo ni seche duto gimiluongo ni response nengone ni malo moloyo ka en gino minyalo kony kendo minyalo duok chien. Ni winjo ka jal moro wacho e TV kanyo ni kolosnwa daik kendo kod dam mamalo cha otieki, mang'iso ni pi ka biro matek to pigno donje dam, then ok odhi biro mager mondo oyud kaka onyalo muoch modonje mier, koro odhi yudo kodhi ridore dama yom, koro idhi yudo ka kata kohinyo ji to hinyo ji matin to ji mang'eny kaka nohinyo ndalo 2 mokalo aluora ma Nyando. Kamano. Nyaka gi sani Red Cross nyalo wacho ni ji adi mane oyudore midhiero ni ka okwan kata udi kata miere ne ginyalo romo adi moyudore midhiero ni, to sama noreso oganda pek mane mano bedo ahinya kopogore kod kaka usebedo kutimo tiju e kinde mokalo? Iyudo ka pigni nohinyo ji mang'eny. Sub-counties 2 ma Nyando gi Kadibo. Opogore gi ndalo machon ma yudo kohinyo ji matin, to wang'ni nomako Nyando, mako Kadibo, kendo nokwako piny maduong' ahinya. Ne watemo yudo ywak moa kuom jopiny nyoro, ne wayudo ywak ma chalo report 40 mag jogo mane omoko kuonde ma gintiere ma kaka de giwuog onge. To ma en gima wawacho ni higa ni ne ochuno mwatem wawuoyo gi jogo ma watiyogo machiegni kaka jo Kenya Wildlife, ma nochuno mokelo ndege mondo wakony jogo mane osebedo ndalarie e wi mabati e wi yien area ma Kobuya. Tiyudo ka jogo bende mane nie pi area mamalo ne ochuno ni jo Coast Guard bi
gi jo Kenya Red Cross to gi jo City Council mondo gidonje gidhi gires jogi ma nyoro wuon ne wareso dhano 22 mane omoko kendo noluor gi pi malit ma nosebudho ndalo 2 kendo nokwang'eyo ni ne nyalore, lakini kuom ng'wono ma Nyasaye jogo ne wakonyo kendo ne wakelogi kuma ne otuo kumiluongo ni Rescue Center, kendo ji 5 ne odhi osuptal kendo ngimagi sani ni kare. Ne waluwo kawuono kendo wadwoko ne Nyasaye erokamano. To nohinyo ji mang'eny ahinya niwach Kisumu, kwacho Kisumu kende wawacho ni wan gi ute 1,114 ma gin pigni osedaro kendo nie kambi moingo 27 kuonde mopogore opogore. Koro yudo ka wach ni Jaduong' Bati okwako piny kendo hinyo ji mang'eny moloyo ndalo duto mane wasenene. Kata El Nino ne ok ochal kama, to wang'ni nodwa chwe mang'eny kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya Jaduong' Morris. Iwacho chien kacha ni owinjo bed ni tudruok bedo ahinya gi jopiny, kendo jopiny owinjo bed ni iloso godo chon nikech geng'o loyo thiedho. Mane gimitemo wacho e kindeno. Adwani mondo mi wawuo koda chief ma Kakola Jacob Ong'udi, ma bende en achiel kuom jogo ma weche mag pi oula gi osebedo ka hinyo oganda ne. Mondo wang'e to wach mar tudruok kata wuoyo e kind sirikal gi jopiny kata jotend loch nanga kod jopiny bende osenyago olemo. Koso jopiny samoro bende diponi ni gin kod gima girito mondo gine gi wang'gi eka midhiero ni jukogi kapok giwuok kuonde mowinjo bed ni giwuoke. To kapok ayudo chief ma Ombaka ma Kakola Jacob Ong'udi, Jaduong' Morris, nyaka gie sane bende neno ni kuonde ma ireso e ji kata kuonde reso ji ma gin kuonde jot ma kojolo gin kuonde ma owinjore gi kwan mag joma pi odaro gie sani, koso gin kuonde ma nyalo medo nyayo midhiero mamoko koting'o koda ka tuoche manyalo biro e kindegi ma koro ji odhungore kendo pi oula samoro pod nyalo luwogi kata kuonde moting'ore gi malo? Erokamano Jaduong' Bati. Iyudo ka kuonde mane oseyier ni oting'ore gi malo mane ji nyalo ringo dhiye, ne waneno ka kuondego bende pi nochope e higani. Kendo kakisewache no, wayudo ka ji oseringo kuonde ma oting'ore gi malo kendo kwan ji nitiere mang'eny kendo nyalo nyayo tuoche moko mondo donji. Koro gimwatemo timo kaka wan jo Msalaba Makwar ka watiyo kaachiel gi sirikal mamalo kendo gi sirikal mar kaunti to gi jopiny, wadwa temo mondo wachop kare wach mar thieth, kendo wik manyien wadwa temo mondo wawuothi mondo watem konyo jowa kaluwore gi weche mag thieth mondo kik nyawoni obede mang'eny ahinya, kendo watem kaka wanyalo konyo. Niwach sechegi wayudo ka nyithindo matindo tuo mar malaria dhi ni malo, niwach gininde koyo, pneumonia ni malo, to en gima kothiedhe e yo makare to wanyalo reso ngima dhano moloyo gimoro amora mwanyalo timo. Kendo wakwayo ni mondo ka nyalore to wik manyien wabro temo kaka wanyalo. To en ywak adiera waseyudo kuom jopiny, kendo nyoro nantiere kumoro miluongo ni DO's office mantiere Rabuor, kendo nayudo ka dhano ne ywak ahinya ni gin gi tuoche mopogore opogore. Koro luwore gi bende gi wach mar strike ma daktache madhi mbele ni, koro en wach ma nyaka watuda tuda mapiyo mondo anen to ji nyalo konyore nade mondo kik ji hinyre sechegi. Erokamano Jaduong' Bati. Erokamano nya Morris. Wapod waduogo kuomi mana bang' thuolo machuok kendo dani mondo walosane gi ruoth ma Kakola Jacob Ong'udi mondo wagane kod en bende nyiswa ni to gin okenge mage ma oseketi e neno ni hinyruok machal kod magi ok omedo dhi nyime. Ahinya to kotenore kod wach mane wacho kanyo Morris mar loso gi jopiny. Ruoth amosi ni oyimore odhiambo ni geno ni in maber kendo mos kuom masiche ma koro miyo oganda ni moko nyaka gie kinde ni nitiere kuonde mag jot ma kojolo. Nyiswa ni to hinyruok kata midhiero momako gweng' ma Kakola gie sani kopim kod mamoko inyalo keti atamalo maromo nade, Ruoth Jacob Ong'udi? Erokamano Jaduong' Bati.
akawo thuolo ni moramos joka nyanam. Pi mopong igane omako dhowa pok otimorenwa kama kendo jowa wuoro ahinya. Jowa temo mana pime gi higa mar 1963 mane joodar oter malo kaka Kiburi kata Songo. No hinyo jowa mang'eny kendo gi seche mwawuoyeni an gi dhano ma odak Mbaka Primary School Evacuation Center kendo an gi dhano bende ma sani odak Kadio kata AC's office Manyando ma sani wakwane gi ole kanisa mantie compound kanyo kendo gi hall mar jo education mantie Kadio. Jok mantie Kadio gin jogo go mane thothgi nokony nyoro ka wuok kuonde mane gimoke sana sana villages mag Oketha, Kamidumbi, Panadol to gi Nyako Biayo. Gine mwan kodgi ka nikech moko utegi no okethore ma ok nyal doke, moko bende utegi pi no oketho. Jogo go mantie Mbaka to sebedo kadar higa ka higa gin gibedo affected gi pi mawuok e nam iluongore backflow. To mano biro kang' moro ma pi ochopo nyaka kama ne pok ochopo. Kani neno kaka ne okale e wi olalo nyoro, koro jo Mbaka nomedo hinyore. Nitie gisehinyore chien kucho, but pi manyoro ni nogolo gi mang'eny ma karibu villages madhi par nobedo affected kendo sani gintie Mbaka Evacuation Center. Ruoth, erokamano ahinya. Thuolo mokalo chien pigegi osebedo ka bet kendo oganda mawuok alwora ma Kakola kaachiel kod gwenge mabende pi chende nyano gin jok ma samoro ong'eyo ni pi nyalo chando ji. Twak mari kinde gi jopiny, kinde ma samoro olande ni koth nyalo biro, milome ma ichiwo gi sirikal gi jokor chal kor lwasi, jopiny osebedo ka kawo nade? Koso ywaruok mar jopiny e winjo kata chiko itgi ne milome mag sirikal bende dipo ka nyalo miyo midhiero gi nyor ji mathoth ma iyudo apoya nono kapod gine kuonde ma gidakie ma pi jakele midhiero? Jadumbati jowa wasebedo kwaloso godo kaka wang' sirikal kendo wasetemo nyisogi ni ka koth dwa chako chwe makelo pi mapong' to mondo giwuogi gidhi kuonde man malo kata giwuogi gidhi evacuation center. But Jadumbati jaluo pile rito gimoneno gi wang'e. Apani kata nyoro ni neno ka jomoko moko ei pi to pi ne olandnegi ni pi biro mondo giwuogi. Koro wan watemo korwa kaka jo sirikal kendo wamiyogi information kaka wayudo mar mondo mokwongo ka koth osechako chwe chakre dwe mang'wen jogo go modak machiegni gi aoche kata gi nam mondo wuogi obi kuonde tuche. But jowa osebedo mana karito mondo gine gi wang'gi. Machielo en ni nitie jowa ma bende ging'iyo gidak e dho nam. Ok ang'e kaka nyalo kete maber nikech kata ogolgi ni gia e dho nam tiyudo ni kanye ma pod gidoke. But girito ma gine ni pi opong' eka gidwa ni giwuogi. Omiyo maduong' ni wan kaka sirikal wanyisogi kendo watemo nyaka oro jowa. Wan gi disaster management committees e levels mag sub-location. Wamiyo report mondo chiwne jopiny. Wan nyaka gi village elders ma seche ma pi opong' waoro mondo gi ogol ji. Nitie jogo go mawinjo wach, but nitie jogo go ma tama. Iyudo ka ng'ato koni ni an onge kaka dang' awuog gine dalana ka awe gik moko idhi kwal. But koro chunowa ni seche moko tiyo kaka sirikal mondo wagolgi. But ywak maduong' ma jowa osebedo ka ywago Jadumbati. Yes. En ni higa ka higa kaka Mbaka welo osebedo kabiro, osebedo gi joma dongo mabiro. Kata kawuono ni ne wan gi CS Owalo ma bende oselimo karibu dideko Mbaka. Jotelo madongo gi osebedo kabiro. But ywak maduong' ma jowa ywago en ni kane inyalo gernegi dai mane otim ndalo mane jatelo maniluongo ni Honorable Nyamunga notimonwa. To do konyowa kabisa
to daik ni kilose to nego bed nolose gi joma nigi expert mar loso daik. Gik mwasebedo kwaneno kitimo kata mondalo moko waneno kitimo ni tinga chodho lo to keto mano ok bi konyowa. Daik tigero gi jogo mobedo specialized and like in Nyando ka ne wan gi jo flood kata sani luongo gi National Water and Harvesting Authority. Jogi ema nyalo loso daik e kiwango mowinjore, but kao tinga ni chodho lo nikete geng Nyando onge gima nyalo. Kwayo maduong' en ni sirikal mwatiye kata gi jotendwa gi ging'inwa kaka ginyalo yudo jogo man gi expert en gero daik. Ok kao tinga machodho lo to dhure bath Nyando ma ok nyalo. Daik kiloso to mana kaka jatelo mane wan go machon miluongo ni Honorable Nyamunga ne ogeronwa mondo chup nyaka e nam. To gimachielo mana kaka wadwa Morris nosewacho, jatend Red Cross ma regional, ni mondo dam mane geronwa Kurusoin en bedo gernwa go mondo one kaka pigni nyalo bedo control. Magi kotimnwa Jaduong' Bati, japaro ni pi machendo kani obro bedo ni odok chino bedo control. Gisani nam chalo gima panta maka pi olore nam to dugo oko like ka Kolomba ka Yondoro kuma ne wachono gin pi mae nam ema daro ji chalo ka gima nam dugo oko. Ichaki medo gima koth miluongo ni flood to koro mako ji mang'eny. Koro magi kotimnwa Jaduong' Bati, aparo ni ok wabi bedo nwa kwecho pile nikech kelo oganda gi mchele, kelo kata gik mikelo gi gikonyo for a short term, but jowa dwaro gino miluongo ni long term mondo gini obedi. Gini notim ga Budalangi, and Budalangi kanotime to obudho mang'eny ka pi ok opong'o Budalangi. So kwayo na maduong' kaka area chief osebedo ka awuoyo weche mag pigi and gweng'a osebedo ka dar en ni yawa ma sirikal kata jowa mantie sirikal gi odhi omanywa jogo go man gi expertise e gero daik e yo mowinjore, chodho gine gi tinga gi, to magi a waste of time and resources, onge gima dhi konyogo. Ruoth, ka adwa weyi mondo aduogane kuom Morris, en ni sani skunde ochiegni yawo nikech kata kadang' bed ni chore maromo nade to gikone nyaka bi yawe. Jopuonjre ma wuok e alwora ma Kakola ma bende nowinjo bed ni somo kata mane skunde moko manitiere alworano ma bende koth osekele oula. Sikunde adi mosekethore e gweng' ma Kakola nyaka gie sani ma koro jopuonjre ok nyal dhiye, to jopuonjre gi iparo ni nyalo kony gi nade mondo gin be sami yawo sikunde to gin kod nyalo mar chopo lek magi mag somo ahinya kata koter gi sikunde moko mantie machiegni? Abro wuoyo e location mar Jaduong' Bati. Yes. Pi manyicho pong' manopong' nyocha to gi nyoro nohinyo karibu skunde mantie Kakola thothgi. Kwachako Gaero Girls and St. Anne's Primary School, then Kosida, kunde gi pi nodonje. Ae maber skunde ma koni ni malo gin ne pi odonje to bang'e pi owuok, but pi oketho gigo go majeye. Kidok piny Molombaka, wan gi skul miluongo ni Nyamasao Primary School. Seche mowueni en pi pod opong'o iye, choche onimo, kata classes ok nyal donje. Skul madong' go achiel man malo ma koro bende act as a evacuation center en Ombaka Primary School. Ma bende kade bende ne ok ochor weche somo, to kang'eyo kaka jowa de otimore nikech kanyo ema sani ji odak e teme man malo. Skul ma Nyamasao no en pi opong'o te. Wan gi jirani iluongo ni Ogenya, gimano to ko Kadibo. Ogenya Primary School bende pi opong'o. Kichak idhi nyaka yo Kadibo iluongo ni Kawino South, yo Ndoro kucho koro dwa bedo mawath mohingo kata konye. Omiyo ka idhi yaw skul ka dipo ni sirikal odhi olando chieng' yawe, to wadhi bedo gi chandruok gachiedh nade kod nyithindo madhi yaw skul, but wadhi chekane kaka area na ma Kakola
Kanyama Sao Pio Pomo to ginyalo biro bedo integrated gi school ma Ombaka Primary School. Remember Jaduong' Bati ne wan go Ombaka Secondary School. Yes. Mano chuno mondo dar ogol AP masani kuro bere opposite Ombaka Primary School nikech pi. Koro aparo ni kochope kiwango no kaka Kakola skunde ma wacho monogo like Nyamasao to seche moko waneno ka pi opong' mang'eny to wabiro kele giriwre gi jo-Ombaka ka wanyalo ng'iyo kaka somo nyithindo dhi mbele. Erokamano Nyaruoth, wachni mogik dakika achiel kende ma ote mari mogik midwani mondo minyiso oganda mawuok e gwenge ma Kakola kachiel kod oganda mabende wuok Nyanza ma samoro pija nyoro. Mane gima dwani mondo second moko kata 20 kama mondo watiekane gi Jaduong' Morris bende. Erokamano Jaduong' Bati, gima nyalo wacho ne jopiny ni koth pod chwe Kakolande, wakwayo jogo modak dho aoche, jogo modak e dho nam ne gikaw thuolo mapiyo gibed malo kama owinjore evacuation center. Nyoro nalando ne jowa mantie Ahero. Yes. Nikech koth pod chwe, wayango Kadiyo kaka kamoro ma en evacuation center. Ne wakwayo nyaka Ahero Multipurpose Training Institute kanyo bende dhi konyowa gi jogo madhi dar. Erokamano. Mogik, abiro kawo thuolo mondo adwok ne jo Kenya Red Cross erokamano. Gi respond kuomwa ma gisekonyo jo-Ombaka ma gimiyo non-food items. The county government of Kisumu bende osekonyowa, the national government bende osekonyowa, and nitie aspirant ma bende sani konyowa ahinya ma be nagombo mar mondo akone jotendwa ni kane ginyalo kawo thuolo gi tim ma kijana matin ni koro timo. Kijana iluongo ni Tony Abulo, odwaro kom mar MCA e Ahero Ward. Opidho jogo mapiyo daro. Sani Kadiyo opidho ji, Ombaka bende gipidho ji. Koro jotendwa sani mwadwaro ni mondo ukony jowa. Nitie mine ma ok nyalo makotednegi to mane ma gima ginyalo timo. Koro kamano adwokonu erokamano kuom miya thuolo ni wan gi geno ni weche gi biro bedo maber to jowa owinj weche mag sirikal. Erokamano ahinya. Erokamano Nyaruoth Jacob Ong'udi mano ruoth ma Kakola location e gwenge mag Nyando kocha nyakora mogi kowuoyo kod achiel kachiel Ramogi TV e weche mag oula ma chende gwenge ma Nyando. Waduga ni kuom Morris Anyango ma bende en jatelo mar Red Cross e gwenge ma Imbo mar piny Kenya wan kode ka. Morris, e kinde ma iwinjo kaka ruoth owuoyo kuom gik matimore, wacho ni nitiere daik moko moketi kata lope moko michodho tiole genga ora. In uwegi kaka jok marakore kod midhiero nikech ing'eyo ka oponi ok otim kata oketo kenge mag reso oganda kata kelo resruok mosiko to nyiso ni Kenya Red Cross bende biro chako dwaro ni mondo dhi kono machiegni koponi koth moro nyalo chako chwe kendo. Ang'o ma unyalo nyiso sirikal e kinde ma iketo kenge mag rakruok kod midhiero matuch apoya gi? Erokamano Jaduong' Bati, gima duong' ahinya kaka chief osewacho en ni nyaka wang'e ni to historia mar pigni chal nade, kendo iyudo ka jopiny nigi wach kendo ng'eyo historia mar pigni ma gin bende gin gi yo kaka giparo ni wach mar oula mar piny inyalo tieki. Yes. Koro gima duong' malich en ni tinde serikal oketo gimoro kapok otim kata project moro amora kapok otim, ti jopiny iketo piny kendo iketogi ma gigol pachgi e gino ma gidiher timo. Koro an gima da wach ne jowa modak kuonde man mwalogo ni gin gi yo minyalo tim kendo gin gi duol. Giting' duondgi kendo ka giwacho ne jotelo ni maendi e kaka wapare to wakelo jogo molony to bet kodgi kendo wuotho kodgi manyiso ni gini kotim kama to wanyalo duoko chien masira ma waneno pile ka pile koluwore go oula mar pi, newach daikni kolos e yo makare kendo standard modwarore to nyiso ni odhi bet mobudho kendo odhi dak kendo odhi konyo jopiny igni mang'eny. Koro gima nitiere en ni jopiny nyaka gon duondgi malo, wang'is jotendwa mane national government, mane county government, kendo kata mana jogo magin stakeholders kaka wan. Yes.
ni maendi e kaka onego time, kendo gibedo duol kendo girango kaka ng'iyo ni tijno itimo e yo makare. Tinde japiny nigi duol ma ka gimoro ok timo e yo makare iting'o mana duondi malo. Emomiyo wan kaka jo msalaba makwar wan gi gimoro miluongo ni community engagement and accountability. Gimoro amora mwatimo nyaka waket jopiny mbele ni en gini watimo mondo konygi, to ok ni mondo watime atima kamano. Emomiyo kata watime kamano to wacho niya, jo Red Cross kata tiyo wagolo namba moro miluongo ni 1199 ma seche sasa mwatiyo tinyalo go report kineno ka ok watiyo yo makare mondo konyruok kendo loko kendo konyo wach e seche ma tich tiyore no bedo mayot. Koro wan jopiny nyaka wabed ni wating' duondwa seche mikelo public participation, seche mikelo projects mondo tim, waket projects monego timgi kendo wakawgi wan kaka partners gi jogo magin stakeholders duto mondo wakony jothurwa, newach gini ng'at achiel ok nyale. Nyaka wariw pachwa kanyakla mondo wang'i kaka wanyalo duoko midhiero mar pi ni piny e kano waka. Kendo gima gisewacho en ni kogo daikni kendo koket dam moro malo kachacha to ger mar pigni dhi dok chien. To kendo kaka chief owacho ni jogo modak e tie aora kendo odak but nam, en seche makoro wayie ni pigni inyowa, wadoguru malo, wamany kuondego mwanyalo bete mondo wadhi mbele gi ngimawa mapile ma pigni koro ok chachwa kinde ka kinde. Erokamano ahinya Jaduong' Maurice Anyango, jatend riwruok mar Kenya Red Cross Imbo mar Kenya, kaachiel kod Jacob Ngudi, ruoth ma Kakola, kuom bedo gi thuolo mar neno ni utwak kod oganda kendo ung'ado rieko ne oganda. Nyasaye mondo mi omed miu teko kaachiel kod kinda mar konyo jopiny ma yudore midhiero ahinya to mago mag pi oula. Ne jogo mosiro weche manyien kaachiel kod twak mar rameny piny, erokamano. Oromo saa 3 nyinge en George Batinan ka ilo Lydia Okeyo, riti masani.